moko madirom 15 taneno ka sano bende dhi ahinya. Antiere koda penjo moro ma okum janeno mar iluongo ni Tom Odero. Openjo ni intiere gi plans mage ne rowere mantiere county ma Kisumu mana kokalo ngaf. Kiwacho ni e kinde machien mane jalup governor ne ntiere chenro mar tero rowere e digital program ma bende notergi e tiegruok free of charge. Mendie ing'iyo mar chiere koso ichano nango? Kada sama lose kodini joma rowere nitie mana setero 50 mane ayudo program moro ma GIZ moriwre gi joma jiluongo ni NITA ma tero godo rowere kuno. Masani rowere nitiere masomo. Gima nomora ni kana tero kata rowere go kana luongo gi mondo los kodgi. Nayudo ka rowere moloyo manyiri nokona ni gin gidwa mana timo programs mag digital mana kendgi ni mar marketing gi mar ginene mar business agri business. To ka gidwa dhi gik moko kaka carpentry gi gik ma neno ni technical mane nyalo kata konyo gi joma nyiri moloyo kuidango kuoni minyalo kete gine. Adwa wacho ni an kaka sanieri nyocha nadhi kamiluongo ni Soin Dam makwa gi nadwaro mondo gindikna nyithindo. Ne gikone ginyalo kawo na 80 people mane onego tie e technical subjects. To nayudo ni 80 no notama yudo e Kisumu County. Nayudo mana around 30 to ne gin joma dongo. Joma rowere mana wanyalo ndiko no kanyal yudo. Niwach ok gisomo gigi. Gise these colleges kata moko dhi motimo plumbing, dhi motimo gik midwa